ok onego bed ni tiyo gi teko mang'eny. Nyakorom gajonko pogre gi mano Sikunde mago mag piny owacho e boma ma Kisumu pod olor e sama ng'anyo mar Azimio donjo odiechienge mar ariyo. Kata bed ni piny owacho nolando mar mondo mi chenro mag somo odhi nyime tok loro skunde mane kaunti ma Nairobi, Kisumu kod Mombasa odiechieng' manyoro. Jonyuol ma bende nwaloso godo wacho ni giluor e wi arita e sama ng'anyo to pod dhi nyime. Nyakorom gajwanga gisani wawinja ne wach makamano. Kalure gi problem mantie mar maandamano. Inyalo golo nathini to wuok dhi skul to baadaye timinyo nathi ogo bam ne lisasi ol raba bullet omake. Mano en kasara kuom in janyuol. Sirikal ok bi kawo patik mar thiedho ni nathini ni. Emo janyuol wacho ni nathine nyaka beda e ot nyaka chieng' maandamano ni okwe alafu to biro golo nathi dhi skul. Ok wanyal golo kata bed ni jatendwa mar Machogu no olando ni mondo agol nyithindo dhi skul kalure gi kaka piny chalo. Kaka piny nowacho ni nyithindo wuog mondo odhi skul kawuono. Nyithindo pod ok ne nyal wuok madhi skul kawuono nikech piny ok ber kabisa. Giluor ni inyalo gogi lisasi kendo kaka ginyalo chopo e skul ne tek nikech onge geche maringo. Vile ineno ka jopuonje gi kata king'e skunde ma area wani onge jopuonje ma obire skul. Nyithindo luor kata jonyuol bendo luor. Ok gin safe kuom maisha mag-gi. Skul ok nyal yaw kawuono kata kiny kata orucha nikech Raila Amolo Odinga pok owuoyo about school. Mokwongo sirikal owe wuondowa ni wayaw skunde to nyithiwa tho e skunde. Nyathi matin nyocha neno ka nyathi matin ogo tear gas. Omiyo an kaka janyuol I condemn with the strongest term possible ni nyathindo kata jonyuol makawo nyithindo sama piny rach kamae ma jopiny owuok oko mondo ong'any ne cost of living. Wawacho ni jonyuol magolo nyithindo ni mondo dhi skul ubro nego nyithiu. Mtoto akienda hapo saa zingine ufurugu ikiingia uwezi unapiga tear gas, mtoto akiumia wewe ndio unagharamia hiyo gharama. Sasa tuwezi pea watoto ruhusa waende kwa shule. Nyakorom gajwanga ni odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo